Dakari mroro masadek machiegni chenro manyien mar weche manyien mar OIMORE kama warange weche mopogore matimore gwenge mopogore kawuono wang'iyo weche mag chenro mag somo lai mag CBC manano to bende en chenro no magoyo kang' ka bende moko kuom jonyuol yuak ni nyaka sani pok lai no riere kata bende jopuonj to ni kod geno ni ponono ni sirikal orieyo gik moko duto ten chenro makare mabiro tayo nyithindo e yo maber. Bende wang'iyo chenro mar somo mar nursery kata ECD e kaunti ma Migori kaka itaye kod kaunti no. Kopogore kod mano bende nyaka Ramogi skul mar Isiongo koro sani onge japuonj mondi kod Teacher Service Commission tok jopuonje duto 17 dare skund no. Ma en kaluwore kod monj manotim ne jopuonj go mano chieng' wuok tich mar jumani ka bende koro skul ne biro ta kod jopuonj mondik kod board kapod Teacher Service Commission pod rango wachno. Magi bire kinde mabende josiasa pod yuare e kaunti no ahinya kotenore kod weche mag ng'anyo mane jonyuol otere skul no mabende nomiyo japuonj maduong' mar skul no osandi kod jogo manobago ng'anyo e skul no. Warangane moko kuom weche mawamiyo pek. Naye mume wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamduga kisu. Obila omako jago moro mitudo gi ketho mar chuo kod pala minode machon to kod osiep miyono madichue kar dak makabete Kiambu. Sasa shule iko kwa mkono ya board of management. Hatuja ambiwa kwamba walimu wengine wataleta siku gani. Duol mar TSC odaro jopuonj duto mag skul sekondar ma Isongo manie kaunti ma Kakamega bang' kanyo ta jonyuol omonjo skul no kendo riembo japuonj maduong'. Kuna lesi ya walimu paka watafutwe na BOM na wengi hawajasomea hiyo CBC. Na government iwajibike kuweka hizo miradi vizuri. Serikali mondoket JSS e secondary school. Yuak pod nitie sekta mar somo mar junior secondar ka penjo maduong' ni to bende somo no goyo kang'. Machiegni kora Ramogi kaka pile nyalo oro ote mari namba wa manaria deka ucheno nono bende yudwa kanye mbui mar Facebook Ramogi TV wantie achiel kachiel mbui mar YouTube Ramogi TV wayudore Instagram kachiel kod mbui no mar X nyalo luwe mbui mar Facebook Simfroz Okinda machiegni nyinga Simfroz Okinda jaloko mar Wine Belinda Adhiambo. Wachako weche manyien gi kama duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kama no Teacher Service Commission odaro jopuonj duto 17 kowuok e skund sekondar ma St. Gabriel Isongo mantiere kaunti ma Kakamega. Jalup County Commissioner Mamumias Paul Langat kod apisas matayo somo e kaunti ma Kakamega oyango wach ni kakoro skund no ibiro mana ta kod jopuonj makojolo maonde gi board. Magi biro mana ndalo manok tok jopuonjre riwore kod jonyuole puonjo kendo sando jopuonj skund no e gima giwacho ni jopuonjre mag skund no ne ok otimo maber e penj mar KCSE higa mokalo. Skul sekondar mar yawuoyi ma St. Gabriel Isongo mayudore kaunti ma Kakamega, skul manyocho ripode owuok e lela chieng' wuok tich jumani tok jonyuol riwore gi jopuonjre kod moko kuom jogweng' kendo monjo jopuonj mag skul no ochako yudo ng'ikruok machielo tok duol mandiko jopuonj Teacher Service Commission daro jopuonj duto e skul no. Kalore kod jalup County Commissioner Mamumias Paul Langat kod County Director mar somo Kakamega, jopuonjre go osekuore skunde mantiere machiegni e sub county Mamumias ka somo skul ma Isongo ibiro tamana kod jopuonj mag BOM. The Teacher Service Commission iliwatoa walimu wote ambao wameajiriwa na TSC kwa sababu ya usalama yao. Na kulingana na hayo mpaka wakati huu hatuja ambiwa kwamba walimu wengine wataleta siku gani. Sasa shule iko kwa mkono ya board of management. Board of management wanajadiliana na tutapata suluhu on the way forward what we'll have to do, because one, we have to negotiate with the Teacher Service Commission ndio tuone vile tunaweza pata walimu wale watafunza watoto wetu. En wach ma oko moro jonyuol mag skul no kage ywak nyokang' ma TSC okawo no biro duoko chien kendo chocho somo e skul no. Unajua sisi ni walipa ushuru. Itakuwaje kosa kidogo kama hii TSC inaamua kutoa walimu wote safari moja? Tunataka tuombe serikali ijue kwamba mtoto ako na haki ya kupata masomo. Na tunataka tuwaombe warudishe walimu wetu. Hata kama sio wale ambao walikuwa
watuletee walimu wa serikali, sababu mzazi analipa fees. Gino mosir kod MCA malorano madwaro mondo Teacher Service Commission olok pache wi wachno kendo duok jopuonjgo e skundno. Magi timore mana odiechieng' achiel tok riwruoge mag jopuonj wuok oko kendo kwedo monj ma kinde ka kinde ne jopuonj kendo dwaro migawo mar somo mondo kaw okang' mager kendo rid arita ne jopuonj. And we are telling Teacher Service Commission, it is time that you now withdraw principals and head teachers of institutions who are being threatened by leaders who incite the general public to take unlawful action against employees of Teacher Service Commission. Motelo ne matung'ino bede skund sekondar ma Isongo tok jaod bura malorano Peter Salasia chuno MCA malorano mondo ogo mos ne oganda koseye kuom siayo jonyuol mondo ng'any. Those people didn't come here by accident. I want the area MCA who is here to come and apologize to the nation right now for also being part and parcel for whatever happened here. Ramogi wadhi nyime kod weche manyien kama jumbe ariyo bang' yepo mag skunde jonyuol mag jopuonjre mag JSS ywak ni somo pod onge skunde kamoko to ywak mondo pod skundegi mar chiwo somo mar JSS. Judith Omondi miyowa lipot kaka chal ni e skunde moko ma pacho ka migawo mar somo to koni buge manotimie lokruok ibiro chwal bang' ndalo 30. Mae chal mar moko kuom gwenge ma pacho kae jumbe ariyo bang' yepo mag skunde. Jonyuol jopuonjre e skund primar Masagana Muslim e kaunti ma Kirinyaga obago ng'anyo mar kwedo okang' mane okaw kod migawo mar somo mar tamo skundno thuolo mar bedo kod junior secondary higa mar 2. Saa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi? Alafu second, ukienda Lower Sagana unaambiwa classes zimejaa. Sisi tupeleka watoto wapi? Wende wakaanguka kwa mto wakienda dhani. Na secondary tupatiwe classes siko. Waambie serikali tuko na shida. Na sisi ni asura. Kwanza asura ile mbaya na ndio tulisakoi asura. Atupatie haki yetu. Hatuna shule, watoto wetu wako nyumbani. Hakuna kwa kupeleka watoto. Kwenye tunapeleka watoto wanafukuzwa, hatuna pesa. E counties mamoko kama jopuonjre dhi e skunde, jonyuol koni somo pod onge malong'o, chutho nikech nok mar jopuonj kod buge mag chwalo somo. Ameingia grade 8. Lakini from the opening ilikuwa hawajasoma. Kuna lesi ya walimu paka watafutwe na BOM. Na wengi hawajasomea hiyo CBC. Lakini Minister Mashogu kusanya walimu wote wenye wako interested wafuzwe hii msimu wa CBC na government iwajibike kuweka hizo miradi vizuri. Kweli serikali haikuwa tayari kwa huu msimu wa CBC. Ilifaa ifanye mikakati bora zaidi ama ingetupilia mbali kwa sababu ukiangalia CBC imebakia wale watu wachache mabwanyenye, lakini kwa mtu wa kawaida CBC ni ngumu sana. Waka okang' mar timo limbe e skunde, thothgi ok miwa thuolo mar donjo mar rango kaka somo dhi nyime. Wachago kod skund primar ma Migori Muslim manie kaunti ma Migori. Nyithindo mag grade 7 mosedonjo sani 23 kata ka pene duoko gi pok no wuok. To jonyuol kaachiel gi jopuonj noneno ni mondo nyithindo gi obi e skul nikech ber mondo gibedi kaendi moloyo bet dala nikech dala kono endo giwuotha gichando jonyuol. E kaunti ma Kisumu, walimo Victoria Primary kao miwa thuolo mar donjo e klas, somo dhi nyime, giloso chenro kaka skul mar medo kwan mar jopuonj matiyo ka nyaka 11 mondo chop dwaro mar kit somo magipuonjo. Ng'ikruok en achiel. The government nitiere buge magikelo e skul. Gisekelo part of it, to nitie moko mapok gikelo. Walimo skunde mag ji giwegi mondo warang pogruok kata koni ywak pod nitie. Can get around 29 children to maybe retain only 15. Manyien tell the public school. Minyo kama no koro miwa be every time to manage the SS. A larger population of the young population at 10. Those will be paying the fee for 10. So that one cannot help to accommodate teachers mwadwaro. Jopuonj SS ne opogo dhi e ng'anyo bang' yepo mag skunde, mak mana ni skunde mag piny owacho ma wawuothie gidonjo mar puonjo. Ka riwruok mathoth ne giangore, to koni poni piny owacho kowinjo ng'urgi,
puonj ok bi tim gi chuny achiel. Jopuonj moter kaja cha skul achiel oter mana jopuonj mapuonjo arts kende to subjects gin 14 manyochi puonjo sani giduoko gi 9. Skul machielo oter mana joma puonjo science. Koro yudo ka japuonj mapuonjo science chuno ni nyaka puonj gige mag arts. Japuonj mapuonjo arts chuno ni nyaka puonj science, mamiyo somo koro ok bede rang'iny manyocha wadwaro mondo bedie. E twak marwa kod jagoro ma ongirore migawo mar somo Belio Kipsang, okoni buge mag grade 8 osechopo e skunde ma pod iloso gin mag lai mar somo manyicha oketi e lokruok ma bende biro chopo e skunde bang' dwe achiel. What we are only finalizing on are those books of areas, 2 learning areas that were reviewed. But otherwise, all the other books that were required are already in school. And the remainder of the books should be in school within the next 30 days for the areas that were reviewed, because we had to go back to realign the content to what was required. Giywak kod ng'ukruok maneno e CBC ahinya to somo mag junior school, luoro ni teni jopuonjre nyalo rem yudo kit somo madwarore. Ka riwruoge mag somo kaka Kupet to sayo piny owacho kuom weyo somo go e skunde mag primar. Kaka luore kaka Kupet wanyiso sirikal mondo oket JSS e secondary school. Nikech secondary school emane nigi human resource, jogo ma jopuonj manyalo puonjo e puonjo issues mag JSS. To secondary bende mane nigi kuonde mag somo kaka laboratory, libraries, workshops, gik makamago ne yudore secondary. Higani TSC ne oyango ni medruok mar grade mar 8 okelo bugo mar jopuonj 42,117 e skunde mag junior school. Jatatije mar TSC Nancy Masharia ne okoni skunde go winjo bedni ni kod jopuonj 99,45 to nyaka sani ma ondiki gin mana 56,928. Ewi chenro mar bero klese manie junior school, migawo mar somo ne oyango ni nitiere chenro mar gero klese 15,000 e pacho ka e chenro mabiro muonyo omenda maromo siling bilion 12.8 ne ikruok ne donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 higa manyien. Buge mag jopuonjre mag grade mar 9 ibiro chak chwal mondo jopuonj ong'e matut manie igi. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano nya Judith Omondi kuom report mar arieno. Geno marwa ni sirikal biro timo mapiyo piyo mar mondo mi chenro mar CBC okaw ng'wech kendo mar mondo mi odhi nyime mar bero ngima jopuonjre. Ka wadhi nyime ni ywak kuom moko kuom jokanyo ni skunde mag nasari kata ECD e kaunti ma Migori pod nitiere kod midhiero ma oting'o nok mar klese jopuonj gige somo kod mamoko ka piny owacho mar kaunti no to wacho ni gisegoyo okang' maber mar bero chenro mag somo. Jafwambo marwa Jojuma nigi lerno. Chenrogo mag somo mag skundego mag nasari kata ECD oket e lwet sirikand loch gwenge kaluwore kod chike ma pacho kae. En higni 11 nyaka ne mi sirikand loch gwenge thuolo mar tayo chenrogo mag somo e ECDs. Nyaka sani chenro mag somo e ECDs pod thembo e kaunti ma Migori, kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisego okang' maduong'. Nyithindo tin e public schools nikech learning resources tin e public primary schools. Kidhi e most private schools, nyakibiro ka nitiere osweyo kanyo, nitiere feeding program. Nyithindo gieki gidwaro mondo gichiem. Sama gimadho kata mana nyuka, to giwinjo ka gimor, gigombo dhi skul. Nok mar klese pod okwako mokum sikunde e kaunti ma Migori. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisegero klese 635 e kind higni 11 e skundego mag ECDs. Chon iluonge ni nasari, ti iluonge ni ECD. Chon iluonge ni nasari, mentie ka chitino ni ECD mitie ikitieke higni 3. Jogi odgi ok ber. Wang'eyo maber ni ni ECD to ni e korka county government. The last financial year, the 140 mane wachako girumo te. Onego bene karach kabisa to center ka center bedo gi classrooms 2. To no gibed gi classrooms 2. Wasetimo assessment mwayudo ni wan gi some few schools manyaka sani sirikal pok ogero gi classroom kata chiel. Sikunde mag ECDs go bende pod kalo e midhiero mar nok mag gige somo ma oting'o buge kod mamoko. Moko jotend sikunde e kaunti ma Migori wacho ni pogido gigego mag somo kuom higni 2 ma okalo. The things that are used in doing PE where that can be used by the learners for entertainment, those things are still lacking. Materials manokel no kaendi okel some 2-3 years ago. Sani koro wawuoyo mana gi jonyuol
manyalo support wa kaka sano nego beni wan kata gi mattress moro maka nyathi moro nindo nego beni nindo to nego beni gini gi tugo wantiere ni budget mane waloso gigo ne budget te kendo ok warit gini gibiro manyo gi school ka school bedo gi pesa ne masama gidwaro chok to gidhi gi ngiewo sama gidwaro charts wan tichwa and the supervisor pesa ni buti kode yo malongo ne gingiewo kombe matindo ne nyithindo gi eki gingiewo mesni to pod dwaro ni mondo gingie ka ginyalo tene nyithindo gi eki exercise books crayons gik ma ginyalo tugo godo kaka nyithindo matindo. Moko sikunde bende kale midhiero mar nok mag jopuonj kaachiel kod kata kombe ma jopuonje koro nyalo bede. Okwan gi enough facilities majalo kaka kombe, okwan godo maber, okwan gi feeding program pod awacho na wache last year. And as a department mar education ne watero kombe bende ma kuom ranyisi kidhi Awendo to nwatero kombe ni schools 7. Kidhi Kuria East ne watero kombe ni schools 6. Wan gi jopuonj 652. Namba no tin kaluwore gi population ma wan go. Director Migano Masomo e County ma Migori Edward Okelo wacho ni giseloso chike matayo chenro mag somo ECDs kendo gintie kod geno ni gidhi medo bero chenro mag somo. Gi ECD policy mosekadhi assembly ma awet mondo governor okete sei. Nyaka sani skundego mag ECDs mag piny owacho e kaunti ma Migori nitie kod jopuonjre maromo 66,600 kod 66,000. Kwan ma migawo mar somo wacho ne omedre ka ipimo kod higni mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua gikone tore mchwalo ng'ur mare ne duol mar JSC kama ne odwaro goni mondo thicho ko jang'ad buche Esther Maina kotude kod weche mag mibadhi. Kata kamano yote mare olero ni okawo okang' mar buono chwalo ng'ur ne bad migawo mar doho kendo rwako twak ma ogai mar doho Martha Koome dwaro kod jatend piny William Ruto. Jalup jatend piny omedo ni jo Kenya mondo med siro paro makamano kaka yo mar tieko ywaruok mosebetie. Pod wantiere weche motenore gi doho kama doho maduong' mogik mana Supreme Court ogoyo marufuku okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi kuom chopo nyim doho e yo moro amora. Doho no okawo okang' makamano kaka kum ne okil Nasir ewi weche ma osebedo ka okiro ewi joyal buche mag doho. E milome mochape gi jatatije doho no Wachira, Nasir koro ok oyiene mar chopo doho chung' ne ng'ata ng'ata. Bende chikno tame ni ok onyal oro ng'ata ng'ata e doho kata kokalo e kambi mare mar chike. Nasir sayo ni yande osemiye siem to pod ok oloko timbege mag mieno chilo nying jong'ad bura ma otudo kod mibadhi. Lipot kami manyocha nono buge omenda e kaunti ma Narok oyango ni kaunti no osewito ma ok tin shillings milion 300 kokale chudo ma imiyo jotije 535 ma ok opuodhi. Kaka Lydia Okeo lero, gavana ma Narok osingo golo jotije go e buge mag chudo mag kaunti no ka jogo mosebedo ka yudo chudo ma kamago ibiro dadhogi kendo ibiro kawnegi okang' mar chik. Ne en wach mane ogol gi gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu e nyasi mar chiwo omenda mag basari ne jopuonjre e kaunti ma Narok. Ole Ntutu oyango duoko mar nonro manyocha itimo gi kambi mar Agmond International manyocha kolo i buge mag omenda mag kaunti ma Narok. E report makamano oyangore ni omenda ma kwan romo siling milion 300 oselal e dech kaunti ma Narok kaluwore gi bedo ni jotije moko ma kwan gi romo 535 ma osebedo ka yudo chudo mag osara ma ok owinjore. Lengo kubwa ambayo mimi nilikuwa nataka nijue ni kwa nini tunalipa mshahara kubwa sana. Mmesikia ni karibu milioni 300 na hiyo ni pesa mingi sana. So tunataka kureduce hiyo wage bill iwe ni kidogo. Kuna wale ambayo tumeambiwa wako na fake certificates kutoka kwa mashule ama kutoka kwa universities. Sisi hatuna, otherwise ni kwamba kutoa hawa kwa ile payroll yetu. Wale 535 ambayo nilizungumzia, hawa bado hatujasema kama watatolewa, lakini watakuja kwa baraza yangu na
Public Service Board. Owacho ni tim no oseduoko chien kwan tije ne rawere man kod lony mowinjore kama kuom jotije kaunti no bende oyangore ni onge kod lony mowinjore ka koro singo timo nonro mowinjore ewi wach makamano. Kuna vijana wengi ambao wamekuwa wakikuja hapa kwa county government wakitafuta kazi. Hatuna nafasi kwa sababu kulingana na ile sheria ambayo imewekwa kuna ceiling. So kama mtu afanyi kazi na yeye akona fake papers, tutawatoa hawa ndio tupate nafasi ya kuandika vijana wengine wetu ambayo wakikuja watatufanyia kazi. Ogoyo erokamano ne jotije kaunti ma Narok moserutaya kosingo ni gibiro yudo aeri mage kaka owinjore. Wale ambao wameretire, sisi tunashukuru sana kwa ile kazi ambayo wamefanya, na sasa tutawapea hawa certificate au tunashukuru kwa ile kazi ambayo wamefanya, na ni 143. Gavana nochiwo omenda mag somo kata basari maromo siling milion 400 na jopuonjre maromo 47,308 maya kaunti ma Narok. Chenro manopog jadolo mar kanisa mar Anglican Archbishop Jackson Olisapet. Hatutaki iwekwe politics mambo ya basari. Hatutaki kabisa. Ama nyinyi wasasi mnataka kuwekwa ati mambo ya nini? Alafu ati mtu ana inside watu waende kwa TV kusema ati sisi tumeshindwa kwa basari. Mbona hao wengine wamekubali? Wewe tu peke yako ndio utashindwa bana. Na kama unaona ni ngumu, mimi mwenyewe nitafanya. Nimeona watoto wetu wasichana. Wasasi tulinde hawa watoto. Na sisi wote tulinde hawa watoto wamalize masomo. Simliona profesa mama? Ni nini inawazuia? Tuhakikisha tumemaliza ukeketaji watoto wetu wakiwa wachanga. Hata hiyo haikubaliki kabisa. It is against the law. Tuachane na kuoza hawa watoto wakiwa wachanga. Tuachane na kukata maisha yao kabla hawajafika. Nyasi no yore gi jotelo bura maya kaunti ma Narok duto manonyiso mor margi ewi chenro mar siro somo e kaunti ma Narok. Milioni 400 mwapigia makofi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok Narok to wadhi kaunti ma Murang'a kama jokanye kuku maduong' mochung'ne weche mag ochumi e kaunti ma Murang'a ochamo muma e nyasi mane obagi apisi mar gavana ma kaunti no. Jokanyo mar kuku no oting'o ja ohala mang'ula kendo jakom mar Royal Media Services Laktar SK Masharia kod jakom bengi mar Equity Laktar Peter Munga maduto nyiso morgi bang' chamo muma. Chris Owino ni kod ler. Ranyisi makende mar duoko lwedo thuondi kod jolony mag Murang'a e weche mag ohala, somo kod thieth ochamo muma e bwo aput margi manyocha ochuogonegi kod tend kaunti ma Murang'a e lek mar ting'o gi malo e weche mag dongruok. Jodito 11 go man kod lony maradhai e weche mag ohala koting'o nyaka jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Masharia kod Dr. Peter Munga osungo kaunti ma Murang'a kuom bedo kaunti mokwongo e yawo kar tiegruok e weche mag lony manyasani e pacho kae. Murang'a was the first to start colleges of technology with Kina Pedro Geshaga. I was in the first meeting for Murang'a, and I'm in this meeting for Murang'a. Murang'a was the first to produce a PhD in both East and Central Africa, so it has always been fast, and therefore we are claiming that position as we come, as we are appointed by the governor. Well, we promise Murang'a people to work extremely hard and to take all the opportunities that may come on their way, and that will strengthen their wealth. E nyasi ma otimore e apisi mar gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata onyiso morne e lokruok ma kuku ma kamano dhi kelo ne kaunti ma Murang'a e weche mag dongruok. Today is one of the greatest day in Murang'a County. Reason being that our sons and daughters who went out of Murang'a to create employment, businesses, to thrive in the academia, have decided to come back officially and render value in Murang'a. We believe good ideas can always yield to better ideas, and therefore the Economic Forum will definitely critique those programs, add on them. Also, we leverage through their connections. We may get support outside the kind of resources that we have currently. Aput makamano ne ogwel kod gavana mar kaunti no Irungu Kang'ata tarik 26 dwe mar 11 higa mokalo. Jokanyo mar kuku no gin Dr. SK Masharia, ma en ja ohala matuklu e pacho kae,
kaachiel kod wuon kambi mar Royal Media Services. Kaunti ma Murang'a bende geno matiyo kod rieko malach mar Dr. Peter Munga, jatatije maduong' mar bengi mar Equity kod skunde mag Pioneer ewi weche mag uchumi. Jokanyo mamoko gin japuonj maduong' mar mbalariany mar Southern Eastern Kenya, Professor Zipora Ng'ang'a, Facilita Wanjiru, ma en japuonj e mbalariany ma Kenyatta, kod jatatije maduong' mar od thieth ma Nairobi Metropolitan, Dr. Kanyenje Gakombe. Mamoko gin jakom riwruok mar kambi mar Equity Professor Masharia Mudhure kod jaohala mar Ahuma Jim Nambaru. Chris Owino, Ramogi TV. Lipod Chris Owino ne matero wa yweyo mokwongo chenro mar OIMORE no ka otemolo kanyo mbui maro mar Facebook otistinga oganyo wacho ni asemolo nyaka giko rapogi kanyamkago ka osiepa. Ero kamano Job Omondi wacho ni amor kan Ramogi TV, Kanu Mawa Okumula Venta wacho ni amor ahinya weche manyien donje wang' sam kendo Ramogi TV ler. Wakili Annie Yoremo, Ramogi TV ler ahinya, parents should stop attacking teachers in school, this is a preventive act. Otis Ganjo Barober wacho Ramogi TV mora mokalo kendo keto chenro nyaka giko kendo aneni makare gwenge mar Barober. Ramogi TV donjo na yo makare. Nyarich wacho neno wa kowuok e kaunti ma Kisii. Pod waiko ni weche mathoth nyaka Ramogi. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea beti yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703-254-254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi obila ma Kiambu mako jal moro ma itudo gi monjo kendo chuo gi pala jer moko ariyo e gweng' ma Muguga. Kaluwore gi obila James Ndegwa Kimani ma jahigni 43 nomonjo jaode mane giwere go dwe achiel mokalo kaachiel gi jal moro kendo weyogi gi hinyruok marach mag pala kapok noresgi kendo ring kodgi kar thieth ma Sogoto. Dano Lunde miyowa mathoth. En tim mobugo kendo mako dho jodak ma Muguga kaunti ma Kiambu. Jal moro ma jahigni 43 moyang nyinge kaka James Ndegwa Kimani iwacho ni nomonjo kendo chuoyo pala jaode kaachiel kod dichuo moro kendo weyogi kama rach. Alikuwa ameachana na bwanake na akawa wanashirikiana na mwingine, wakakutwa kwa nyumba asubuhi na ikawa wamendungadungwa na ikawa wamepelekwa kwa hospitali. Sasa ile kushtuka tumestuka ni bwana aliachwa, hataki kuachwa. Bibi alikubali, naye bwana akubali. Na ni makosa kubwa sana watu kuuana. Wachore ni bang' timo tim makamano.
Achich no lorore ot mar rito ngimane. Wira jodak makono nosechopo kama masira no timore. Kendo ne okong'ere gima ne nyalo timore ne achijno. Kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wamebojea hapa chini. Akajifungia kwa nyumba mpaka wakati ile polisi waliingia. Osiasa ile alikuja ndiye alimtoa kwa nyumba. Kaluwore gi komanda mar obila makabeti Anthony Mbogo mane oyango wachno. Achichno maki kendo nitie kar obila ma Muguga. E seche ma ji ariyo mane oyudo hinyruok bedo yudo thieth e osiptal ma Thogoto. Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCA Thogoto ambako anaendelea na matibabu. Amekuwa arrested na kwa mikononi mwa polisi, na DCIA ambaye tuko naye hapa anaendelea kurecord statements za hawa wale waliona tukio likitokea. Dana Ulonde, Ramogi TV. Piny owacho nyisi mondo chaka pedha mar kedo kod jokuo jamni e counties mokiewo kod Isiolo bang' ndalo mane ochiw kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo dhoudi ma kono lalre kendo duok jamni mane okwal ne wegi rumo. Mage timore kinde ma luoro mako chuny jodak ma Kithiga e kaunti ma Laikipia bang' jokuo jamni kwalo maloyo diek 150 kod dhok 100 e gwenge mag Village 18 odiochieng' alanga. Obila ne orakore kod jokuogego kendo geng'o dhok 6 kod diek 144 rakruok mane weyo obila achiel ma kicha kod hinyruok mar magina. George Bati Miwaler. E gweng' ma Village 18 e kaunti ma Laikipia, jopiny goyo tiklo gi luoro ka ging'iyo gode bang' jokuo jamni monjo jokwath odiochieng' alanga kendo yombo kod maloyo diek 150 kod dhok 100. Jodak onyiso luoro kaluwore kod medruok kuo jamni mitimo kod kweth momanore gi bunde, ka koro gin bende gikwayo sirikal mondo migi bunde mondo girakrego gi jokuo jamni. Tumekaa tukisumbuliwa kwa miaka nyingi na wakora wameniiba mara kama 4, na lakini tunashukuru tu Mungu kwa sababu siku ya leo hawakuwa mtu hata mmoja. Tungeomba serikali igirie kati kwa sababu kama watu wako na hizo buduki na wamemiliki bila sheria ya serikali, sasa sisi tukaona tuko na shida. Kama serikali ingatuongeza kila kijana ako na afya nzuri, yote apewe buduki. Jopiny go makoni monj makamano nyotim machiegni kod tesendo bila mag majoni ohum kaluwore kod mwandu mag jiwarita ma okethore ka gikoni kata mana bogi mar lweny mane oter e gwengego mondo mi okonye kedo kod jomaundu okethore kendo lum ochiegni imo. Mahali hizi ng'ombe zimeibiwa ni kama 500 meters kutoka kwa kambi ya GSU. Hapo kwa kambi ya GSU tunasikia kuna kifaru lakini hatuionangi. Ingine kifaru iko Alpha 3 lakini hiyo iliharibika kitambo. Kama hiyo kifaru kingekuwa kinafanya kazi wangesaidiana, maana hawa wakola jinsi wameiba siku ya leo hawakuwa na haraka. Kinde magimedo kwayo mondo med kwano bila ma kicha ma ong'eyo rode ma jomaundu olochorego gi dhok. MCA magidhiga gi Tai Masharia okoni sirikal mamalo kod mar kaunti nyaka makre kanyakla mar loso apeini kaka yor kelo yot ne obila e tayarita. Tuongezee KPL. Juu ni wao tunaishi na wao hapa na ni wao wanajua vichocholo vyenye hata hao watu wanapita. Sisi tunataka kuuliza serikali, msitufanye maskini. Serikali kuu na hii ya county, kama ni hii barabara ya Catline, tusaidiane ili tuhakikishe kwamba imetengenezwa, tuwe na fast mobility ya officers wetu ili waweze kutuokoa wakati mambo kama haya yanaendelea. Bang' rakruok kod jokuo jamni kuom seche buora, komanda mar obila ma sub county ma Mirima Henry Mbogo oyango ni nyogi geng'o diek 144 kod dhok 6, kata kamano achiel kuom obila ma kicha ma idendo ni NPR nyoyudo hinyruok. The combined effort by the officers from the Kenya Police, National Police Service, NPL, GSU, QRU, Alpha 1, Alpha 3, managed to pursue those bandits inside the Laikipia Nature Conservancy, whereby they have managed to recover 144 goats and 6 cattle. We had only 1 casualty, but in stable condition have been taken to Nyaruru for further management. Jatend arita no bende okoni odhi wuoyo kod jopiny mondo were kod kwath machiegni kod karito le ma Laikipia Nature Conservancy ma okoni arife ma jokuo jamni tiyogo kaka kar pondo margi. We are going to talk to them because grazing near the conservancy where bandits have made to be their home, it's very risky. Magi timore kinde moganda jodhod Somalia e kaunti ma Isiolo kwayo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo landa pedha mar kedo kod jomaundu ahinya to kuo jamni e kauntis mokiewo kod Isiolo ka gikoni ndalo mane jatend migawo chiwo mondo mi oduok mwandu mane okwal oserumo. Tangu siku ile umepatia watu nafasi ya wiki moja, sasa wiki 2 imeisha. Na hii wiki 2 wakati imeisha mpaka wa leo,
hata mtoto ya ngamia moja haijarudi. Waziri wetu Kindiki, maombi ni moja tu, operesheni maliza wahalifu ianze. Oganda no bende dwaro mondo non jotelo mawuok e dhoudi mamoko mane okoni gi ng'eyo jokuo jamni kaka yore no ngamia mano kwalo duoki. Kenya tangu anapata uhuru mwaka 60 na kitu. Na hii kitu atakusha lini? Bana Kindiki. Si tunaomba hiyo operation waendelee, kuanzia leo waendelee. Na hao viongozi ambao walisema juzi tunajua wahalifu wafuatiliwe, waangaliwe. Kinde ni matimbe maundu kod kuo jamni nyandwat mar hoho mar okak kod en wich bar ne sirikal. Jopiny medo golo paro mopogore ka moko dwaro ni chaka pedha mar tieko jomaundu, to moko koni lalruok e kind ogendini makono e yo makare, ka ting' to pod odong' ne piny owacho mar neno ni jopiny kod mwandugi orit makare. George Bati, Ramogi TV. Jadolo Paul Mackenzie kod achije mamoko 94 kawuono osomnegi bura e nyim doho Mashanzu Mombasa e wi nek Mashaka Hola. Mackenzie kod Lange osomnegi ketho 5 moriwo mar timo maundu, chiwo puonj maricho, marocho paro kod bedo gi mwandu moko mag ranyisi mag timo njore. Burano ibiro winj kendo tarik 8 dwe manyien. Achijego koriwo koda ka min od Mackenzie bende kiny geno doho ma Malindi ne ketho mar rocho ratiro mar nyithindo. Maelezo ni kwamba Paul Ntenga Mackenzie, ukijulikana pia kama nabii ama papa, na Roda Mumbua Maweu, inadaiwa kwamba nyinyi wawili mnamo tarehe mbalimbali kati ya mwaka 2020 na mwaka 2023 katika eneo la Furunzi, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, mlipatikana mkimiliki maksudi CDs na DVD kadhaa na vijitabu na vijikaratasi ambavyo vilikuwa vitumike kwa matumizi ya kuanzisha kitendo cha ugaidi ama cha kigaidi, ikiwa ni kuhatarisha maisha ya wafuasi wa Good News International Ministries and therefore issues to do with bonds. It is my view that this matter should now be handled by a different court, and this file will therefore be allocated to Honorable Juma, Principal Magistrate Court number 3. Miyo moro ma jahigni 22 dine tesendo obila mabu male kar chung' od bura mabutula bang' dhiye kod obila kowuondore ni en obila mag majoni. Miyo no moyangore kaka Jacinta Marilyn Ouma mawuok Bukire sub-county Masamia nyogo gono e kar ohala moro ma Bukalalire e apaya mabutula kochomo Bumala. Kaluwore kod lipot, obila mabusia Jacinta osebedo kaluorore e tesendo obila buora e pacho kaka moting'o Kabete mayudore kaunti ma Kiambu, Siaya kaachiel kod Kisumu. So pending investigation, she will be detained at Bumala Police Station for 21 days. Mention will be on 8th February 2024. Jaod bura makaratuo Nyadipo Okuome mabende en jakanyo komiti mochung'ne omenda od bura oseyo chenro madhi nyime mar choko pach jopiny e wi pen chik mar gedo mag udi manengogi oyweyo ka okone time tok chik. Komiti mar od bura mochung'ne omenda kod chano chenro mag dongruok e pacho ka kaachiel komiti mochung'ne chenro mag gedo sani dhi nyime gi choko pach jopiny e wi pend chikno e kaunti 19 kama oting'o kaunti ma Homa Bay, Kisii, Narok, Kiambu, Vihiga e kind mamoko. To the best of my knowledge, court poko chiwo their decision e koro dhi unyime. Omiyo to me, participation no and violation of court order. Mana chelbe kuom gima me aneno kadhiyo a participation no okare. Anto ka support the bill. Miyo ulo ni kadhi. E bura no an kora dhiyo tadhiyo oppose gini endi. Ng'ato nyalo kora ni ka yo post biro kango o mangoka. Ka ng'ato luona mano amba yie. Mina bo kaneno gima dhi omo e dhiyo
wuoye gima adagi okadwaro. Tend County ma Kisumu osidayanga chenro mag gedo mar bero aluora mag kuonde dak mayuto ji nie piny kaka Bandani, Nyawita, Migosi, Manyata A, Manyata B, Kibuye kod Muhoroni. Chenro makama madhi muonyo shillings bilion 1.3 otende gi kambi mar Kisip kendo isiro kod bengi mar World Bank mamiyo counties 33 hola ka Kisumu en achiel kuom counties 6 mokwongo godo. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o olero ni ma gitemo mar loko kuonde ma yuto ji ni piny mondo chal kod chuny boma kendo kwayo jopiny mondo migi sir eneno ni tijno rumo. Mokwongo agono erokamano kuom biro mondo wachak tich. Kaka ne waloyo Foundation Stone kucha, adwa wacho ni sirikal mar ariyo manyang' Nyong'o teleni. Jukumu wa mwangu motegno sani tuhakikisha ya kwamba pahali wananchi wanakaa ni sawa sawa. Okadwar ni kang'ato ae ode to odwa dhi e chiro to kowuothe dhoot to yudo drainage mapidhie takataka nitie to masira be nitie. Kamano wan e tok Raila Amolo Odinga kendo wawacho kama vijana oye, ng'ata maonge gi Raila Amolo Odinga e Kisumu County ka chini ya Professor Peter Anyang' Nyong'o ok wabi yiene mondo wuok kamoro amora obed kata liel. Machiegni mesawa mar weche mag ohala kama riwruok mar aguch omenda mar piny mangima IMF olando ni opuodho ne Kenya hola mar shillings bilion 150. E omendano bilion 99.6 en ma Kenya oseketi ne Kenya aruya. Hola makamano oluwore gi okang' mane IMF okawo mar siro Kenya bang' midhiero mayande omonjo piny moriwo koda ka midhiero. Winjruok mar chwalo hola ne Kenya bende koro biro neno ni omi Kenya milion 9.6 mar jiwo chenro mage. Daka prang'wen tok sadek wadhi e yueyo kendo kikidhi mabor pod wantiere gi weche mamoko. Tindoti koma na bongo kirengaki. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kiturai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamuka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu
na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo tu na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Wabedo jomaler, engima wa kawarito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha, dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda, wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma okinyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa kama siwe. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Kaluo. Wan kod gigi duto. Mitaripo dhako Amula mana matin. but mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuoyudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Dawa nyathito na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo nyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Tim mopogore opogore timo e tukego madhi nyime mag AFCON. Wachako gi piny mar Morocco ma bende nyochako maber tukgi mar laro kombe mar AFCON bang' loyo tim mar Tanzania